regulator. Law mar Kenya ma watiyogo e energy sector iluongo ni Energy Act. Ne osebedo reviewed in 2019. Koro Energy Act no provide ni Kenya Power biro rango the resources madwarre e sector to teren regulator ma en EPRA mondo koro EPRA omiwa permission mondo wa apply tarrif manyien. EPRA kose range to obe orange from a regulator's point of view ni en gi impact mane kuom jopiny, en gi impact mane kuom sirkal, en gi impact mane kuom sector. Then giketo input gi kaka regulator. Bang' kanyo to koro gibiro ir jopiny gima wawacho ni sani wan gi public participation mondo wawinj jopiny to neno nadi. Gineno nadi stima ma gidwaro eri en kama. Kaka plans mag Kenya nitie en ni mondo wamed stima kama mondo omed Ramogi ka gimedre ei